Oyawre janeno mar Lolwe TV machiegni nono mar oboke okinyi ma kawuono tarik en 20 to kod 9 kodong' mandalo achiel kende to bende koro donjo dwe mar 7 nyinga Jesse Omondi. An ka oboke ma bende wantiere godo kawuono. The Standard pek ma bende omiwa kae ni Raila's new demands ahead of IEBC talks, kata dwarogo mag jatend ogai mar Azimio mar Raila Amolo Odinga modwaro kowuok kuom duol mar IEBC motelone yiero maduong' ma dwe mar 8. Azimio la Umoja has made 7 demands kata gin dwaro moko maromo 7. The Standard, Daily Nation bende rebels rock beats kata iwacho kanyo ni wache mano mar jochung' mopogore opogore bende koro chung' to wuok e riwruok achiel kata Kenya Kwanza kata Azimio bende koro nyaka gie sani koro jogo ma bende koro kwedo nyumo koro osewuok magina kweth mabalo koro wang'iyo kae oboke no ite mano mokwongo ma The Standard, Raila's new demands ahead of IEBC talks. Ka ibro ng'iyo kanyo ite ma bende koro ma kidonje to nitiere weche mathoth ahinya. Kata kamano ite mar 3 wach ma bende nitiere en legalizing bang speeds drug impact report says. Iwacho ni yie mondo mi koro nyasore mondo koro bede e pinje mamoko en gino bende koro iwacho ni en gima nyaka gie sani koro miyo ji mathoth ahinya koro neno ni nyasore en gima bende koro itimo kendo iwacho ni en gima ketho nyaka koro ngima jomoko. Kaluwore kanyo to kod report mar Drugs and Crime DC owacho kanyo ni pinje mathoth ahinya e Afrika kaachiel kod South to kod Central America ema nyaka gie sani koro nitie kod ji mathoth ahinya ma bende koro ithiedho kaluwore kanyo to kod itiyo to kod yedhego mago mag nyasore kata ni koro giyudo thieth. Ng'ato samoro en jalo ma bende samoro nyasore nokelo ne chiedh nade. En weche ma bende bro ng'iyo kae kendo iwacho ni nyaka gie sani pinje maromo 64 nyaka gie sani koro nitiere to kod chik ma yie mondo koro ti to kod nyasore mana kaka yath, ok ni kore madhe kaka ifuong'e kaka ji mathoth bende koro fuong'e, ti kode kaka yath mondo mi okony ahinya nikech nonro bende koro osetim bende iwacho ni en gino bende koro nitiere tuoche moko bende koro othiedho ahinya. Nitiere ka iwacho ni kinde higni 10 mokadho iwacho ni pinje kaka Egypt, Morocco, Nigeria, Tswani, Ghana, Zambia gi South Africa bende osebedo mage pinje mantie Afrika ma osebedo ka tiyo kod nyasore go kaka yor yath. Azimio has 24 hours to finish zoning as parties oppose scheme. Iwacho ni odong' mana seche 24 kende mondo mi gitiekre wach mar zoning. Wach mar zoning en maneno ni koro ng'ato achiel ma wuok e Azimio ema laro kom no ka gin jood bura 3 ma wuok e Azimio to many ng'ato achiel ka en gavana kamano kombe kamano koro gin mana gi seche 24 mondo mi en duol mar IEBC o gazette kata oket nyinge jogo ma koro dhi bet e ballot paper. IEBC odiochieng' makiny ne ket nyinge ji ma dhi bet e ballot paper koro ma koro ng'ene ng'ane ng'ama kama en koro en modhi chung' jaod bura kata ma Kikuyu kata ma Embakasi en kende gin gi jomoko e duond buche mag opogore kamano tamore to kendo koro dhi bedo achiedh nade kaluwore kanyo to kod chike en mano gima onego bed ni koro itimo nikech odiochieng' makiny en ma koro itimo kodong' mana ndalo 40 to yiero. Mago weche bende ibro somo kae. Call for 6-piece voting angers other candidates. Wacho ni koro nitiere mana joot achiel bende koro en gima koro kelo achiedh nade ahinya kaka sepimo ni obed Kenya Kwanza obed Azimio ka nitie ja DAP ka nitie ja ODM nitiere ja Jubilee kapo nono ne wach 6-piece en gima bende koro chwanyo jomoko ahinya, en gima chwanyo ji kendo ahinya kendo en gino ma iwacho ni koro mosekelo achiedh nade kendo kelo liet nyaka Kenya Kwanza ka achiel to kod Azimio nikech kiwacho 6-piece to nyiso ni duond bura achiel emidwa ni mondo koro oyier joge kanyo. Western leaders reject zoning idea in region says Kulhata. Be pod mana wach makamano en iwache mano mar zoning no bende koro kelo achiedh nade kendo iwacho ni koro nitiere kae counties kaka Kakamega, Busia, Bungoma, Vihiga gi Trans Nzoia ma bende koro nitiere gi duond buche mopogore opogore to ni Azimio en gima koro kelo achiedh nade ahinya. Jogo ma bende koro kwedo wach mar ni mondo koro mondo ket steam zoning oriwo kanyo jatend migawo mochung' ne weche mag lweny mane iluongo ni Eugene Wamalwa. Wan kanyo to kod jaod bura machon ma Lugari Cyrus Jirongo to kod kind jomoko mathoth ahinya ma bende koro kwedo wach mar ni mondo koro duond bura mar ODM ema bende koro wene gwenge moko. Wach ma bende koro gin kaka jopati mag DAP kaka Vihiga gin weche mapek ahinya. Obunya ne to dhi nade kapok odiochieng' ma kawuono orumo. ODM leader team hints at dropping vote plan in some Nyanza counties.
iwacho ni koro e gwenge mago mag Nyanza will not zone some counties even as it pushes to implement the plan in some areas in Nyanza and Western. Mano bende mana wacho achiel wach zoning koro mipeke oboke ne mar The Standard. Ruto banks on charter contracts to snare votes from select groups. Iwacho ni koro nyaka ge sani jaluke Dr. William Ruto koro keto orak to kod kweth mopogore opogore mano mana mondo mi koro mak godo kura mawuok e kweth go. En gima sani koro romo to luongo kinde to keto seini kamae kaka obro time sirikanda. Mano e kaka yor mako gi e yo mopogore opogore. Noseromo kanyo to kod Wakeini Women Charter notimo kanyo, mano ma two-third gender rules become a reality. Noseromo timo 47 counties. Youth Charter nosetimo, Education Charter nosetimo, mago gik mabende nosetimo, kendo nyaka jogo mag thieth. Ite mar abiriyo mondo wadhi mapiyo piyo man challenging Sakaja's degree appeal IEBC tribunal verdict. Nitiere jalno mabende koro nodonjo ne Johnson Sakaja, senator ma Nairobi, ewi wach boke mar mbalariany mare. Koro nyaka ge sani koro chako dhi kendo mondo mi koro nona nena burano, kata bedo ni koro doho kata aput mar IEBC no se ng'eyo wach. Dennis Wahome ema bende koro luwo madonje wach makamano. Gisheru Isus ICC judge will consider before deciding on case. Wacho ni koro jong'ad buche mag ICC gochacha biro ng'iyo anena kapok ging'iyo wach burano mabende koro ne otiek wach mar timo neno kendo pod odhi nyime. Paul Gisheru wach mabende pod nitie. Azimio repeats demand to IEBC before meeting with candidates. Mano wach mabende omi pek kaicha, kendo ne gin weche mago mag ochiko kata weche ochiko mabende koro gidwaro. Gintiere kae wach mar internet magidwa ni mondo koro keti, odwa ni mondo koro oboke kata ballot paper kita nena gimoro ma ng'ato ok nyal chuogo no oboke moro mojaso to ket mano mabende koro ng'ato ok nyal chuogo, iluongo ni security features. Mago weche mabende ibiro somo gi kae, gin weche mathoth ahinya. Governor's wife joins 5 other as in race to clinch women MP seat. Helen Obado mano ma Migori biro neno kanyo, Ola piem kanyo gi Denita Gadi kaachiel kod Josephine Serega. Zilpa Odin romo kanyo gi Fatuma, mago Migori koro, Fatuma Mohamed kaachiel kod Liliana Kugo. Mago ji auchiel mabende kod Lara Kom Women Rep Migori, en wach mabende biro neno kanyo. Mago weche mondo bende koro winjo e yo makare. Ite chunchen ka ibo neno kanyo weche mag tuke, weche mag rugby, weche mag ng'weche kama bende neno kanyo nyadendi Kosgei kata kaachiel kod Beatrice Chepkoech. Mago bende koro ikruok ne ng'wejego mago mag Commonwealth ma ibiro tim Birmingham dwe manyien. Wan kae to kod Rebels Rock Boats kisomo ite kanyo ma iye en ite mar ariyo kanen why Bahati won't drop the mic in Mathare Race. Wacho ni ang'o miyo Bahati ok dwar timo ang'owa, ok dwar weruok to kod wach mar dhi chung' kaka jalar kom mod bura ma Mathare, kaka nosekone kanyo to kod jagoro mar ODM Edwin Sifuna kaachiel kod jokanyo mag Jubilee mamako mane nyise ni mondo koro wene Anthony Oluoch ma nyaka gie sani koro nitie. Wacho ni pod entiere ng'wech kendo en koro en gima wacho ywak ne Sifuna nyani magoye, kendo koro en tich mowacho ni koro rito mondo bimie tichno, ok odwa tich. En mano ng'ama en wach mabende koro achiel wich bar moko bende mako Azimio. Former commissioners to defunct IEE testify against their ex-boss. Okay. Raila embarks on Nyanza tour amid disquiet in his backyard. Wacho ni koro Raila koro chakre kawuono koro go touch Nyanza kama bende koro sebudho kapok obiro ahinya. Odhi bedo e kaunti ma Nyamira, kaunti ma Homa Bay, kaunti ma Siaya kaachiel to kod kaunti ma Migori. Mago kuonde ma bende koro dhi limo jomani chakre odiochieng' ma kawuono ma bende koro odhi bedo e gwenge mag Nyanza. Nyoro notiekore kod Narok kata bende nitiere Narok. New case filed to block Sakaja, mano bura manyisi cha make rawera cha kata jago kura cha bende iluongo Dennis Wahome pod dwaro ni mondo Sakaja wachne mar degree ni kendo koro poro chich ga ahinya. Inside States loan spree as it borrows 2 billion daily. Iwacho kanyo ni koro wach mar olo kogo kwanto chal ni iolo gowi omenda maromo bilion 2 odiochieng' kod odiochieng'. En wach mabende koro kelo liet ahinya ne Kenya. Kupet 10 days too short. Okay, 20 days too short for co-curricular activities. Iwacho ni ndalo 10 e tuke mag skunde iwacho ni koro tin ahinya, kendo jopuonj koro en gima gikwedo ahinya ni koro chiw ndalo 10 yawa ndalo 10 sama gidhi break no
events to 10 days after 2-year break. The teachers who are eager to resume the activities that were stopping following giwa kanyo ni ndalo 10 to mano koro en gi miriambo ahinya kendo koro ok nyal konyo. Mano tugo nang'o, wach mabende koro giwacho kanyo. Family worried woman's murder trail may go cold. Mano nitiere familia moro gwenge mag Meru kocha bende koro kaka nek mano time yone ma ok ngara. 3 Nakuru MPs quizzed over links to dreaded confirm gag. Jaod bura ma Bahati wan kanyo Kimani Ngunjiri ma Nakuru, Samuel Arama ma Nakuru Town West gima nyawadgi ma East David Gikaria koro ne gin jogo mosedadho gi penye wach mar kweth moro mosebedo koro ka nega ji nicha ginego mine kanyo maloyo 3 juma mokadho kendo koro nitiere achije moko mane osemaki. Koro jod bura gi chachi ni samoro ginyalo bedo ni gitudore kod jogo nikech jogi wach notudore gi josiasa. En kanyo je kweth ma bende luongore ni Confirm. Luongore ni Confirm gin e gwenge mag Nakuru kocha chamiyo. Koro DCI no osedayo dhog. Sisters fights off lawyer Murgor claims on Cohen's murder. Mano jaod Tob iluongo ni nyamin mosenindo Tob Cohen bende koro en bende wachano setiyo gomenda mathoth ahinya mar $1,100,000 mondo ng'e ni to ng'ama nonego Cohen e seche ma jaode Sarah Wairimu bende koro pod wachno chier kesno kendo koro dhi nyime. How sibling rivalry in hunting DP's Ruto State House quest. Wan kani kod joma bende koro yware iye kanyo. Wan kanyo kod Mwangi Kiunjuri, Johnson Mudhama, William Kavogo, Boni Alwale, Amason Kingi kod Kimani Ngunjiri. Mago joma bende koro iwacho ni nitie yo machielo gintiere kaka kod weche gi moko bende ma samoro kelo liet e Kenya Kwanza mana kaka bende koro weche nitiere Azimio kochacha. Ex-Street Boys reject Gachagua job offer to drop for MP race. Iluongo ni kanyo jalar kom gine MP kae iluongo ni Daniel Kigi ma jegni 23 ma bende manyo komod bura mag MP manyo komod bura ma Madhira kuma Gachagua nitiere. Dwani koro ni mondo miti mondo we komno ni ng'at machielo. Kata kamano en wach ma bende koro owacho ni oyo adhi nyaka Mdebe. Azimio faces internal revolts on plans to drop candidates. Joseph Ole Lenku, Wilbur Fosoptichilo, Hamadi Boga, John Ndekaine, Joe Janiri. Ole Lenku PM gi Ndekaine to gin jo Azimio, Wilbur Fosoptichilo gi Joe Janiri gin jo Azimio, Chirau Ali Makwere gi Amani Boga gin jo Azimio. En ywaruok ma koni gi koni. Death row convict allowed to table new evidence. Mago weche bende nitie kendo kaka kinde bende koro dhi mi kae mantiere toke kae nikech saa bende wan kae to kod Kenya sets new demands to unlock global tax stalemate. Nitiere kare weche ma bende koro ket kae ne yawa. Onego ng'i anena kaka inyalo konyo weche go mago mag revenue kata mag tax ma bende koro hinyo jopiny. Weche mag tuke FC Leopards kama Gombas to play in Nagoro Lelija Lidonde Memorial Cup nitie tugo bende gidhi tugo kanyo kod weche mago mag tute ka ibro somo bokgi bende koro ne wantiere kod odiochieng' ma kawuono. Erokamano ahinya kuom keto lolo TV nono mar oboke okinyi masani. Nyinga Jesse Omondi.